Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo machielo mawakelo ni weche manyien mag migago kowuok Communication Center Nairobi e Ramogi TV. Mokwongo thuond weche. Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Jatend piny William Ruto kawuono tero omenda mag nyota ne rowere e kaunti ma Kilifi. Wale wenye watoto wao, kuna wazazi wengine sio wote. Nikabatika mtu akaniambia, nikaenda hapo nikapewa mattress na blanketi. Tuko tayari kusaka hao watoto na tuko na listi zao. Sirikal ochako tiyo kod riwruoge ma ok mag piny owacho e seto jopuonjre ma pod okwamo e mier mondo mi gidhi e sikul. Nyithindwa matindo ma itiyo godo mondo mi okel siko kata attack jowetegi e weche mag siasa. Koro jogi ochako beto na piki gichako beta gibeto wanga. Luoro medore ka luore kod tudore kar chung' od bura. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend piny William Ruto otele nyasi mar pogo omenda mag nyota ne rowere boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi e chenro monywando rowere mawuok e kaunti ma Kilifi, Lamu gi Tana River. Rowere go moro ka moro yudo omenda maromo silingana 25 machako hala. Na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye. Ikipatikana kwa mjengo tufanye. Ikipatikana kwa mtandao tufanye. Ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia wa Kenya. Tutakupeleka hapa, lipa hii. Tutakupeleka pale, lipa hii. Kuna kazi mahali fulani na ni ukora. Hawa watu wote, kampuni karibu 1000 tulisifunga. Na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement. Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya na hana pesa ya kulipia tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Bora akishafika kule apate pesa zake, arudishe pesa yetu. Kufikia leo asubuhi vijana 1541 wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Wengine labda hawakwenda chuo kikuu ama chuo cha anuai kwa sababu ya ukosefu wa karo ama kwa sababu nyingine, lakini wako na bongo zuri na talanta ya kufanya biashara. Hao ndio huu mradi unalenga wafaidike kama vile wale vijana ambao wamefaulu katika mambo ya masomo ya juu wanafaidika. Na huu mradi unaangazia vijana zaidi ya 800,000. Ywaruok mar siasa tahinye kin moko kuom jogo mosenyiso gombo e laro kom kar chung' od bura ma Uriri e higa mar 2027 medo kelo luoro kod lal ka seyo iketo ne jotelo matiyo marach kod moko kuom rowere e chwalo ajenda magi mag siasa. George Juma lerono mathoth. Kar chung' od bura ma Uriri kuom kuondego mag chung' od bura e kaunti ma Migori ma osebedo ka ong'ere kod siasa mar kwe kuom kinde malach. Kata kamano, chal ka gima historia mar siasa mar kwe e sapkani ma Uriri koro chako lal. Luoro nitiere ni siasa mar koko duogo e kar chung' od burani ma Uriri. Siasa modu osebedo gi koko e weche mag kaluwore gi weche mag siasa, to mana e kind nyithindwa matindo ma itiyo godo mondo mi okel siko kata attack jowetegi e weche mag siasa. E kinde ma dweche 2 nitiere moko moganda moting'o rawere mosi monji kendo hiny marach ka monj magi itudo kod siasa mantie kind moko kuom josiasa mosenyiso dwaro margi e laro kom mar jobura ma Uriri higa mar 2027. Jo Uriri ohero ga kwe. Apani for the first time ema koro wachako experience weche moko matindo mag violence ma pok ne waneno ga
Mae osekelo penj mathoth gi omiyo siasa mar koko osechako mienje Kachube ma Urieri kapod odong' kinde malo higa 1.5 mondo jo Kenya odhi e yiero maduong'. Wan kaka vijana wakwayo kendo wagombo ni waweuru mondo josiasa oti kodwa e weche moko dhi kare. Wang'eyo ni siasa wa ma Urieri chon ne wan gi weche moko mane wuok ni mar jadak mar onyalo biro. Kane wamiyo Nyamita kura donjone bunge mokwongo, wach mar ukabila Nyamita nokawo mono utieko te. Kar dwe mar 11 mar higa mokalo, achiel kuom rawere ne otong' marach mane owe ka ngima nitie kamarach, kata kamano ne oduogo kuo. Ing'iyo kata kaka iwuoyo e public gi gima iwacho gi gima e dhogi mondo mi wabed kod kwe. Rawerani moen kaka Felix Owira Okech ne ochango bang' bedo osiptal kuom dweche buora, kata kamano hinyruok mane oyudo owe kod songa e dende. Ana neno ji adek e toka koni on the right, achaka neno ji adek on the left. Kao moni mondo akas pikipiki mondo akas rapi akwong ne gichopo e gate, kare jomoko adek be ne approach gi mbele na ne e gate. Ne gin namba makatin to ne gin ji 9. Koro jogi ochako beto na pikipiki gichako beta gibeto wang'a gibeto wiya kae, king'iyo ibro neno ka wiya kae ne gikat, badani ne gibeto ng'olok ti, tienda ne gibeto ler, king'iyo kara dhoga kae ibro neno ka ne gibeto magi muko lekena. Midhiero mowira okale ok ne ogik mana kod kanyoero, to pod owachi kata ndalo machuok mokalo bende ne otem monje ka obila ema ne orese. Kaka nomak ji ariyo, kachopo Thursday no gotieno momake joka gokinyi, kachopo gotieno achaka bedo attacked kendo. Gibiro gi tarimbo gichako muko na dhot. Koro gima nokonya ni dhot nigi pat adek, nitie mapiny, madiere ariyo, kasto nitie gima malo. Koro ka gichuo tarimbo to pata mapiny cha omuoch, to madiere kumuoch. Koro ne gi struggle, koro in the process kapod gi struggle an be agocho ne police. Familia mare nyaka sani koro dar e gweng' ma Urieri kendo tero dhi odak mana ka watne ka nyaka sani kata nyithinde ok dhi sikul. Time pod adak e hotel nyaka sani for my security. Ne kata mana jaoda golo onge dala, nyithindo pod olwe ok dhi skul matin nikech situation abilano. Kama ninde be samoro katimra nade okano dhe na tema nindo kuonde machip, nyaka tayudo kamoro mar 500 ininde, seche moko inyalo dhi nindo dala osiepni moro. Ambe nakwayo mana ni kadhe security organs mar county wanyalo konya, to konya omak na jomogine na gite mathreaten ngima na gieki, including their master, mondo ging'e ni nobody is above the law. En monj ma osekwede kod oganda mopogore opogore e sab-koni ma Urieri. Ywaruok e kind josiasa bende osenenore kata e mbui, ka moko kuom jogo eko mosewuok oko mar nyiso gombo margi e laro kom mar Kachube ma Urieri e higa mag 2017 osebedo ka nyiso tekogi. Ibiro go kura ne ng'ama is machua. Iwinjo? Kura migo e Facebook onge. Kendo ng'ama da bedo ni sa midhi e Facebook tidwa ni 310 nyawadu. Aparo ni mano be gima jo Urieri ok bi yiego. Kidhi e Facebook ena social media kajen makumi nyalo informe beji e program ma in go mabeyo gimidwa ni timne jopiny maber. To it is not there for threats kata buogo ngima ng'ato. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok ma jodong Suba kotelnegi kod ker ma Suba e kaunti ma Migori Japheth Riogi okone josiasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya mondo were gi siasa mag koko ahinya e kuonde liete. Riogi mane wuoyo e kinde manotelo ne jodong Suba e chiwo ote margi mar mos kod kwe ne familia mar mosenindo kansila machon George Odalo owacho ni en gima rach ni kuonde liete oseloki paw lweny ka moko kuom josiasa matiyo kod liete kaka kuonde magi mag manyo ombulu. Owacho ni josiasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya nyaka koro go siasa mar kwe. Kweni mwadwaro nikech kopo nono ni jasiasa obiro gi mrengo ne mar biro dwaro huma mar siasa, obiro ketho liel, mere nitie, oche nitie, nyiweni nitie, jiringa to mato kali kombe tur, man to nyiso ongwana mane. Koro na kwayo no ka ng'ato mong'e ni biro ndalo siasa ni, ogo siasa mamuol ok otama jo siasa, ogo siasa mamuol to wewa. Omiyo na kwayo kata nyithindwa ma support jo siasa go, giyie gi yore. Sa siasa be podi wabiro rito siasa 2027. To siasa be nitie kamigoye, to kik goye sa liel sama jini gikuyo. Wakwani jopiny kachiel gosiepe gi wede duto te mabiro ka, gima duong' waket mbele waket kwe mar Jehova Nyasaye. Kansil Ongei ne jakwe kendo kuonde duto te mane ntiere nohero ga kwe. Koro kansilas duto te mabiro ka kachiel jo siasa wetewa, maduong' watim en kwe. Waonge gi koko
kendo wakwayo ni kik ng'ato poka biro gi rieko moro mar kelonwa koko. Omiyo wakwayo jasiasa moro amora mobiro warwake to biro go mana siasa to wuok odhi adhiya gi kwe ma ok waneno ni oloso plan moro mar kelonwa koko. Sasa malwenye wuok to mago mana nyithi mine, mago mana chuo mine, ka nyruok wuok mine madongi nyithindo kiye, nyithind mine matho. Koro wakwayo kwe makende, wang'eyo kaka siasa chalo sani, ta wakwayo jo siasa madwaro to gimantie ni waikuru ngei gi kwe mondo kwe obede Migori County. Moko kuom jopiny kod jolony e kaunti ma Siaya opwoyo okang' Mancha mane en jalup jatend jotije mag piny owacho Eliud Owalo okawo mar gwe tao kendo nyiso lek mare mar bedo jatend piny Kenya e yiero mabiro, ka giwacho ni jatelono ni kod lony mar arieya e telo kod ranyisi mar tich makare mosetimo e lemo mopogore opogore mosetiye, gino makoro kete ong'ala manyime matelo ne piny Kenya. E twak margi gi jofwamb weche, jopiny go wacho ni demokrasia ma piny Kenya oyiene ng'ata ng'ata chung' ka giseyo jogo mawacho ni Owalo okoromo gi lemono. Gie kindeno ne gikwayo oganda Luo mondo mi owuo kod duol achiel kendo mi Owalo sir motegno maonge akwede. Manyo ng'wech oko to chako gweth gi dala. Koro wan kaka jo Siaya kawuono mine ma Siaya gi wuone wawuok oko ne gini mondo wami wuodwa support madwaro. Nyalore koso ok nyalre mi? Mondo wami wuodwa ni support odhi otime nationally kendo duogi hits ene wuoyi achiel making'iyo track records ne to onge mibadhi kata achiel. Matiende ni he is incorruptible. Koro wami uru Eliud Owalo sir manyalre kendo gini wawuok ne wadwa ringo ne nationally. Kaka nosewacho nusuru odhi duoko piny. Jomondike Kenya kasa ni ong'eyo pek magiwinjo kar usuru. Konya gole from 35% to 20%. Ang'o madimon wasire? Mae jatelo mwaneno ka ong'iyo weche mag mine, weche mag chuo gi weche mag vijande. Mine sani endi wan mwatimo ohala. Eliud Owalo kobiro to chako weche mag sako, ochako choko mine mondo mi ochak puonjogi ni okochuno ni nyaka iti tij ofis, tinyalo chako handi matin mondo hadi no dhi mbele. No kelo 29 circles. Wan jog ma hola go se konyo. Kendo neno ka sani ni waneno maber kendo wachwe. Ok ni wachal kama. Owalo neno biro neno puonjo ji kendo neno puonjwa kendo seche kaka wachung' kaeni nitiere jogo mabende nie nembe ma seche gitimo ohala mine kaachiel gwege man kama timo ohala maber magolo rech mwabe iyudo. Wan kod geno ni kowuok bobedo president wan kaka jo Siaya pige matimo nono kaka egi wabro pidho kod mchele wabro rewa bende bro dhi factory kendo factory bro gernwa ka. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga koro lando ayanga no dhi laro kom gavana mar kaunti no e yiero ma 2027. Magwanga manoyiero tikachiel mar ODM gi gavana e kaunti no Gladys Wanga e yiero mar 2022 ne odhi ataro kod chung' mar jotende e yiero madundo mane obagi Kasipul kama nosiro Philip Aroko manochung' kar kende ka jatende to ne siro Boyd Were. E twak mare Magwanga okoni osebedo ka oyudo sand kendo kata mana ofise ne olor ma ok onyal donje, gino mosemone tiyo ne jopiny e lemo mar jalup gavana. Onyiso gavana Wanga mondo ikre mar PM ma iye tek e yiero ma 2027 kendo ok odhi dok chien e dwaro mare mar bedo gavana e yiero no. Adwa wacho ni sama nabedo deputy governor ma Homa Bay ok aseyudo kinde maber manyalo tiyo ne godo jopiny kaka natiyo ne jopiny e higa 2007 nyaka higa 2017. Abedo your running mate to pod ok watieko our term. Tiseneno ni mondo ilor na office mondo mi kik abed e office no. That means ni marie jotim ang'owa kata dak kanyakla otimo ang'owa kata tiyo kanyakla okethore. Omiyo wadhi face off kode Magwanga de ballot e higa 2027. Wacho no lalo no kuro gimotimo go onge. Magwanga kuro timo ang'owa is no longer useful. Ka am no longer useful wadhi nenore kode e debe mondo mi odhi onyisa kuro mondo wadhi wapimre ngufu to wadhi face off kode mondo wadhi wane ni to who is who 2027. To kendo kabidok chien.
Obila e kar chung' od bura ma Butula omako kuong' ma ok opuodhi maromo lita 290 ma nengone dirom siling gana 300 manopandi e ot moro Bumala e ward ma Marachi. Komanda mar obila ma Butula Yunia Onyancha wacho ni nonro mane gitimo luwore kod lipot mane giyudo kowuok kuom jogweng' kendo apedha pod dhi nyime e kar chung' od burano mana kaka jatend piny William Ruto nosingo mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi maketho ngima oganda. Kopogore kod kuong' ma ok opuodhi, obila ma Butula bende timo apedha ne jok ma loko ohala moko ma ok oyangi kod jonjore ka jopiny kwayo mondo mi oful maling'ling' ne obila mondo mi arita kwe makono obed makare. Kulingana na vile observation yetu ni kama huyu mama anakusanya hii pombe pamoja kwa nyumba moja na anaisafirisha kwenda mahali ama sehemu fulani. Cost yake ni kama shilingi 1,300. That is the street value. Na tumeweza kushika watu wawili ambaye tunatarajia kufikisha kotini kesho. Hii pombe tunafanya tunatekeleza kila siku. Kwa sababu kila siku tunafaa kupeana ni pombe ngapi tumeshika, ni mihadarati ngapi tumeshika. Bidhaa hizi za magendo pia tunashika hata hizo. Tunatekeleza maelekezo ya rais, tupigane na pombe na mihadarati. Kama hii pombe vile tumeipata, nataka kushukuru wananchi kwa sababu ndio ni tip off tumepata, ndio tukaelekea kwa hiyo nyumba tukaweza kupata hii pombe. So ushirikiano yetu na wananchi ni mzuri na ningependa kutoa habari kwa hawa wananchi wote wa Butula waendelee kutoa habari ili tuweze kupigana na hii pombe haramu ili tuweze kuokoa wananchi wa Butula. Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Kapok adhi e yweyo aneno ote ka ni Mirembe Fadha ma Martin Ochieng' kawuok Rweya. Aneno migago yo makare owacho ni gin kod karan Joshua Ochola gi Bishop mare Charles Mayoga to gi min Carlos Kani Alendu. Kaeto machielo ng'ato penja ni Owalo dhi chung' gi pati mane, nowacho ni pati obro lando bang'e. News choponwa maler Migori ka Ramogi TV ma min Ryan kawuok Migori Magoto. Kaeto aparo ni mago e ote mosedonjo kaeri e laini no. Wachak watudre bang' thuolo machuok wadhi e yweyo, kik idhi mabor. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ang'eni aparana wuon, nikech an alamo ni Nyasaye rit na jaoda mar ariyo, to kapar jaoda mokwongo. Nyasacha kwayi, an akwayi ni mondo ing'wonna. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges mawaromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor.
gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Mabiro eng'ejo thumbewa. Ero wuoda ero yo weya ol kwaya sami wurbeni. Kuro weni ne mara be mano bedo hit song mara to mit mano mit go ne jomoko en mano miyo jomoko koro gamo batho. Aluongi rembo aluongi mama apimi kod doli. Mana kaka Saulo noneno ler ma nyinge olokore ni Paulo, e kaka bende mane en jawangla Sami Kijana ne oromo gi ler molokre jatich ruoth Apostle Samson Park. Jathum moro noketo na sumi chiemo ka walaro kar gocho no wagocho sondu. Ang'o mane okelo lokruogni? Moko jomiel mane miela ato naloko gi monda. Ano kanyar yambe neno. Bia modhi e kuomi in soko. Tich abijni eng'ejo thumbewa kochakore saa 2 okinyi to wanuoyo ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Aserumo. Machiegni kendo ten karito nyithindo ma Mama Ngina koro kwayo piny owacho kod jogo machunygi ng'uon mondo konygi gero manyien karito nyithindono ma tok masich mach manyomuoch odhiambo manyoro kendo wang'o kar nindo ma nyithindo makanyo. Nyaka sani nyithindo ma kwan gi romo 58 notere kar jot ma nyithindo machielo mana kaka Efi Nyakidi leronwa. Ma e chal mar kar rito nyithindo ma Mama Ngina mayudore e alwora ma Kibuye boma ma Kisumu. Tado mag kuonde nindo go odong' nono kendo mabati margi lwar piny. Moko kuom otendni otur ka buru marateng' ema odong' e dier ot. Chenro mag timo ler kata kamano dhi nyime. Ma tok mach muoch e kar rito nyithindo no odhiambo manyoro. Mach manyo wang'o kuonde nindo ma nyithindo manyiri kod yawuoyi duto. Chal ma bende nyokelo lal maduong'. Nyoro ka gima poya mach moro nomonjowa kasa paro odhiambo. Mowang'o hostel ma nyithindo ninde. Ma is the side of the girls, nisie the side of the boys. Koro ne walus gik mang'eny. Lakini maduong' Nyasaye oloyonwa. Onge nyathi athia manotoka, onge ng'ata manohinyore. Nyithiwa nolalo lewni, nyithiwa nolalo kar nindo. Koro wakwaya, nyithindo ni oko. Kaluwore gi maneja makanyo Helen Tuli, muoch majno nyochuno gitero nyithindo makwan gi romo 58 jote kar rito nyithindo magape kendo nyaka koro gichak rango yore mag gedo manyien. Ma kaluwore ni kar rito nyithindo ma Mama Ngina chiwo arita ne nyithindo mawuok e gwenge duto pachoka kod mamoko mawuok e pinje mag riwruog Afrika ma Ugwe. Nyithindo ne wasetero ni e institution miluongo na Agape nikech kama tong' gininde sani onge, koro nyaka wagedi. Koro wakwayo national government institution ne en institution marito nyithindo te East and Central Africa. It is a child protection center. Koro kako kethore ni ene kende ma sirikal. Koro kako kethore ni waonge kuma wachim. Koro wakwayo ni sirikal koyie to ret mapiyo mondo bi gikonywa wagedi. Yuak mar Helen Tuli en ni nitie nyithindo moko manigi ng'ol kendo nyalo yudo pek ka gidak kanyo ma ok ging'iye. Dwache maduong' en mondo piny owacho kod jogo machuny gi ng'uon ochiwre mar konyo gi duoko kar rito nyithindo no e wang'e. Nyithiwa mang'eny nigi disability machiegni 20. Nyithindo go kiketo in unfamiliar grounds nitie kaka gihinyore. Wakwa sirikal gi jotendwa mamoko be osechopo ka mondo bi
oreswa, okonywa mondo wa build Mama Ngina Children's Home Kisumu again. Tok muoch majno, bad migao marango weche nyithindo pachoka ochiwo ote margi moyango ni onge nyathi manyo yudo hinyruok e mach makamano kendo bende migepe mopogore opogore mag sirikal nyotiyo mapiyo masimo majno. Bende gitiyo kanyachiel kod tend county ma Kisumu machiwo sirne kar rito nyithindo ma Mama Ngina e kinde manonro dhi nyime mafwenyo gino manyo kelo muoch mar majno. Efinye Kidi, Ramogi TV. Migao mar arita koro chako tiyo gi riwruoge ma ok mag piny owacho ahinya te kuonde dak ma yuto ji nokie mar konyo jopuonjre ma pok odonjo e skul e grade 10 mondo donji. Ma biro bang' piny owacho rido kanda mar mondo mi jopuonjre ochopie skunde bed ni gin kod uniform kaachiel kod omenda ma somo kata ka gionge go. E gwenge ma Nairobi, jotelo mag gwenge kama riwo ruodhi koro tiyo kod riwruok ma ok mar piny owacho ma Shofco kendo nyaka sani gikwayo kendo mondo riwruoge mamoko mondo riwre mar konyogi e tero jopuonjre molewo pacho e skul. Fika wakati ikawa ni changamoto kwangu ngumu vile mtoto nitapeleka shule na tayari government tena ikaanza kutangaza mtoto lazima aende shule. So tulikuwa na bahati, kulikuwa na wakati walikuwa wanapeana hapo kwa chifu wale wenye watoto wao, kuna wazazi wengine sio wote. Nikabahatika mtu akaniambia, nikaenda hapo nikapewa mattress na blanketi. Jakiwa akanitafutia mtu hapo kwa kanisa hapa ya Catholic, akanisaidia pia kipato nini kidogo. Pia watoto 45 ambayo wameingia katika shule. Silika zingine pia ikuje katika kijiji. Tuko tayari kuwasaidia, tuko tayari kusaka hao watoto na tuko na listi zao, wale ambao nitakana wasome na wajaenda shule na wale ambayo wameenda bado wameenda na pesa nusu. Tiyo kod yore mag somo medo konyo e duoko piny midhieche ma yuko rowere manyiri modak e alwora ma Nam Lolwe e gweng' ma Muru Bay e sub-county ma Nyatike. Jalony mag mine oyango ni keto maino e thiro midhiero ma juko nyithindo manyiri e gwenge ma Muru e kaunti ma Migori en gino mosekonyo nyithindo mathoth mokalo mana kaka George Juma leronwa. Mako yemo mondo kendo mag nyithindo go manyiri ma hikgi pod tin 18 kod gamo kute mag ayaki kuom rawere osebedo sigo mapek e alwora mar dho Nam Lolwe mondo gwenge mag Meru e sub-county ma Nyatike. Kata kamano, midhieche sani koro dok piny e gwenge mag Meru kaluwore kod okenge mathoth ma oseketi ma oting'o ji osomo go mag nyithindo go manyiri mang'awo ma oseketi e kedo kod midhiechegi. Issues machalo teenage pregnancies odok piny kabisa. Sani okitho yuda nyithindo ma below 18 years kanigi age. En gimoro mane chala gima kawaida. Kata mana jopuonj giwegi ninyalo yudo ka japuonj okawa nyathi e klas to nyuomo to bedo go to pod en e skundu no puonjo. Gik makamago sani ok nyal timore e community ni. And the main aim of starting this school was to help the vulnerable girls from Uhuru Bay. Parents cannot be able to take them to school. And also there is a lot of poverty around the lake. Sikund nyirindo ma Women Institute for Secondary Education and Research kata WISA mane ochak kod moko kuom jodak e gwenge mag Uhuru Bay moting'o ngire Roso Odhiambo mondo koro okel kod midhiechegi moting'o mako yemo mondo kuom rawere manyiri kendo mag nyithindo go manyiri kod moko osebedo ka konyo kelo kod midhiechegi ma jogo nyithindo go manyiri e gwenge mag Meru. Parents were also valuing boys, taking boys to school and not the girls. So the girls were married off so that they can, the dowry is used to educate the boys. Sikund nyiri mar WISA mane ochaki e higa 2010 kendo osebedo ka chiwo somo manono ne jopuonjre manyiri mawuok e familia modhier e gwenge mag Meru oseloko sigand Meru ka otene kod midhiechego ma osebedo ka koro juko rawere manyiri moting'o mako yemo mondo gamo kutego mag ayaki kod midhieche moko. Also have to go to their homes, visit their homes and actually validate that these girls are coming from very humble backgrounds. Gombo na encourage oganda mamoko nigi chak skul aina ni. Ng'eni saming'iye kinene no ndike ni en skul mag mine ma itime research, itime nonro to kendo nyithindo somo gitieko secondary. Kendo ka pimo kata kwa ng'iyo wayudo ni ne en model moro ma kata nyathi kobiro
ochiemo maber kendo ochamo balance diet maber maloyo kata mana an ma professor chamo. To gik ainago miyo nyathi somo maber kendo ebedo gi winjo maber. Japuonj maduong' mar skul ni mar Waisa Violet Sing'or wach ni kuom jopuonje 60 magisebedo ka gikawo higa ka higa maromo jopuonje 45 gin mago mang'awo mogengo mag meoro ka jopuonjegi somo nono. Have 60 students. Out of these 60 students, 45 are vulnerable cases on full scholarship. And then 15 students are the ones whose parents can be able to pay school fees. Nikech gisebedo ka giyudo kony kowuok kuom jogo mane ochako sikulne kod ji mamoko mowuok nyaka pinje maoko, jopuonjre mang'awo momi thuolo e sikulne imiyo gik moko duto ma oting'o gige somo kaachiel kod kata gige nindo. And they are given everything so that they can be able to assess education. About 520 girls have graduated from Waisa. Jopuonjegi bende chiemo ber ka ipimo kod sikunde mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. They're also looking at the health of these girls. So on Fridays, the girls are able to take chapati. During public holidays and at the end of every month, they are given a special meal. The special meal is chicken, or we also alternate with fish. During the week also, they take fruits. Ngiroso Odhiambo, ma en achiel kuom jogo mane ochako sikunne kod lek mar konyo tieko mako yemo mondo kuom rawere, gamo kutego magagi kuom rawere kod midhieche mamoko, wacho ni omor ni lek mane gichako nyaka sani pod ngima. Kata kamano bedo ni kony mar omenda mande sikunde yudo kowuok kuom ji mosebedo ka sire moting'o mago mowuok e pinje moko koro osedok piny, koro osemiyo kwan nyithindo mang'awo ma yudo thuolo e sikunde bende koro osedok piny. Support omeda biro mondo mi dream makama kik thon. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura ma Mogi Rango West Stephen Mogaka okwayo jopuonj madongo mondo kik riemb jopuonjre machopo e skunde maonge fees kod uniform. Maeri timoga geta mar keto jopuonjre mawuok e anyuola maonge kod nyalo e sikul. Ne oloso ka entiere Nyaigesa kama ne ochiwo sir mar omenda maromo $75 ne jopuonjre kod sikunde ma secondary. Bende nokwayo jonyuol kod jopuonjre mondo mi oluw chik manogol kod jatend piny e wach mar donjo e sikul. Wenye ajira inawatafuta, akiripea kama ni automotive, kila mtu atasema tembee hivyo. We will also now nataka kuremind ma principals wetu. Najua kuna changamoto ya kukuwa na mtoto shule hajalipiwa. Rais wa nchi amesema watoto wasome. Waziri wa elimu amesema mwalimu atakayefukuza mtoto nyumbani hata yeye atafukuzwa nyumbani. Those are government decrees, those are government executive orders. Let not any child be disallowed an opportunity to go to school. Mimi nimesema wangu wa West Mugirango, kama mko nao leta orodha yao, leta details zao katika afisi ya CDF. Ndio sababu tumepewa hii bursary fund tusaidie watoto. We cannot be the Singapore we are told to be if we don't have human capital. We don't want to lose any child in this CBC program because every child deserves to be somebody in this republic. Jagoro mar riwruok mochung'ne kuonde tiegruok mar tije lwedo pachoka Kefa Ogui owacho ni yo mar somo manochak manyien e skunde mag tiegruok tije lwedo kale pek modhuro ka moko kuomgi gin medruok mar pesa michulo mar somo kaachiel kod thuolo matin mar somo momi jopuonjre kapok gitimo penj. Magi ekino wacho romo manobagi e magawa moro e boma ma Nairobi manokelo kanyakla jotelo mochung'ne skunde tiegruok mag tije lwedo e pachoka. Bende giwacho ni tend migawo mar somo koro nyaka ng'i ni penj mar CDSEC mane okawo thuolo mar NEC otim e yo makare mondo mi kuo mar penj kik bedie, ka bende gidwaro ni mondo omenda michulo mar somo mondo duok piny mondo giyud jopuonjre e sikunde go. Giwacho ni giikore mar timo romo gi migawo mar somo mondo mi weche odhi mayom e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Bende gimedo wacho ni dwarogi
ok ochopi, ka dwarogi ok ochopi to gibiro bago ng'anyo. Tie madwani mondo olosi mondo technical obed motegno ma gimonego losi en curriculum manomi ndalo matin to nyithindo timo penj. Omi nyithindo dweche 2 to gitimo penj. Dweche 2 momigini gitimo penj to fees to idho malo $35. Koro fees moidho malo no miyo nyithindo mang'eny, jonyuol mang'eny ok nyal. Koro nyithindo moko weyo gi okore, moko be kotieko tam to duogi. Nitiere penj body manolosi mokaw kar NEC iluongo ni SIDAC. Body ni wadani onego miye tegno mondo bed no nyalo ng'iyo penj e moriere. Moko kuom jotelo mag bodaboda mawuok e kaunti ma Kajiado ochiwo kwayo ne sirikal mondo kaw ndamo mager kendo mapiyo ne jogo mariembo pikipiki e yo marach, ahinya to jogo manyiso kido majendeke. Jotelogo nyiso luoro e medruok mar tesende mag bodaboda machiko kopuodho kokale andika makare, ka gilero ni moko kuom tesendego ichako kod ji mani koda tudruok kod obila, kendo lero ni chal makamano nyalo keto ngima oganda kama rach kaluwore ni inyalo ti kodgi e yore ma ok ni kare. Msibebe wengine kwa njia mbaya. Kama waliuziwa stage, sisi wenyewe ndio tutatatua na tutawarudisha wakuje katika mahali laini yenye inafaa, kwa sababu labda waliteleza kwenda kupeana pesa zao. Maana hawakuwa wanajua huyu mtu ni nani. Mimi ningependa tu kuomba members wetu wote wa bodaboda tukue na amani. Kwa hivyo cartels tunawaambia kaa kando. Yule mtu anapatikana amepeana pesa zake, ukidanganywa utapewa stage, na stage sio halali, itakuramba, itakula kwako. Na yule ambaye amepewa pia pesa na ameenda pia itamramba. Kwa hivyo huyo cartel aachane na biashara kama hiyo, atafute biashara zingine ya kufanya. Vijana wa bodaboda wanafaa kupatiwa freedom ya kufanya kazi yao. Haiwezekani wewe unatoka from nowhere unakuja unaingia kwa bodaboda unaanza kuuza stage. Sijui 1500, 2500. Hiyo haiwezekani. Katika stage ya kwanza lazima upitie hiyo vetting na upate kwamba hakika ya kwanza uko na kitambulisho. Namba ya pili kwamba umefikia ile kiwango ama threshold ya security, kwamba wewe si muhalifu na tunakujua mahali tutakupata in case of anything. Na ya tatu ya kwamba lazima upate namba ambayo inawakilisha ile stage mahali huko, ili in case of uwe na jambo ikatokezea ni rahisi sisi kukupata na kukufuatilia. Jokedo ne ratich oganda e weche mag thieth ochako chenro mar bero okenge makedo kod tuo mar kansa kokalo e timo kampen mar dhot ka dhot e gwenge ma Watamu e kaunti ma Kilifi, ka gigeto puonjo jopiny ber mar fwenyo tuo mar kansa chon. Jokedo ne ratich ogandago mamoko kuomgi gin jogo mosebedo gi tuo mar kansa owuotho e gwengego ka gipuonjo oganda e wi ng'eyo kaka ginyalo fwenyo tuo mar chon kod yudo pim ma kinde ka kinde mar konyo yudo thieth machon. Tunatafuta namna ili wapate kujua hili gonjwa la saratani linaanza vipi, vile tunaweza kulikabiliana nalo na matibabu yake. Yale ambayo tumewafahamisha mchana wa leo yameweza kuwafungua macho na nimeona sura za tabasamu. Kuna wenzetu ambao hawajui saratani ni nini. Wako tu nyumbani wanaugua. Maelezo yenyewe wameeleza nilikuwa nayasikia na niko nayo, na kwa hivyo naomba kama kuna usaidizi basi iwe itawezekana, kwa sababu tuwe tutapata usaidizi, manake ni kama tunateseka na huo ugonjwa. Mara nyingi tunaambiwa ama mara nyingi tunasikia mwenye kansa huu amerogwa. Hakuna kurogwa. Hawa wamekuja kutoa takataka za masikio na ni ukweli chenye walikuwa wakiongea. Jodak ma Embe Bout e kaunti ma Elgeyo Marakwet oketo kogi e winjruok mar tieko nyange manyiri e gwenge makono. Kane gilose romo manotimore e boma ma Iten, jodago wacho ni kata obedo ni gisebedo ka itero gi nyangi, onge ohala moro amora ma giseyudo. Gisingo ma chung motegno e kedo kod kido marocho ngima ogandago kendo neno ni nyithindo manyiri oyudo bedo thuolo.
wanakuja wanazingira kwenu. Nikaamua nikatoka nyumbani, nikaenda kwa nyanya yangu hakuwa mbaya sana. Kwa hivyo alinikaribisha, tukakaa huko. Akanihepesha tu, hata alikataa kusema niko kwake. Kwa hivyo ndo niliepuka. Our project is focusing on frontline activism, so that activists embedded in the community have the talks with the elders, with youth, with women, with men. But with the activists alone cannot do it. We need also the support of the government. FGM is mutating. Increasingly, we are having a new trend, medicalization, a medicalized FGM, where girls come to clinics as though they were sick, they are cut, they go home. We have cross-border. Counties like Turkana, for example, mostly, by and large, do not practice FGM. So it's possible for girls just to move to Turkana, where vigilance is a bit low, and then undergo the cut, come back. Nonro manyien motim kod Lancet Global Health koro yango ni ji mamoko milion 9.4 biro wito ngimagi kochopo higa mar 2030 kaluwore kod ng'wony mar kony ma pinje manyalo osebedo kachiwo ne pinje mapod dongore kama oting'o piny Kenya. Simfros Okinda nigi ler mathoth. E thuolo mar higa achiel mokalo, sirikal mar piny Amerka osebedo kachungo kony kendo wuok e riwruoge makonyo pinje madongore. Motimore mogik e chak higani en chungo chenro mag riwruoge 35 e bwo riwruok mar United Nations kod wuok e riwruok mar World Health Organizations. Mago kimedo kod pinje mamoko ma bende osedongore mosechungo kony magi ne pinjego koro medo kwan ji mabiro wito ngimagi kochopo higa mar 2030. Nono motim kod The Lancet Global Health nyiso ni kochopo higa mar 2030 ji maromo milion 22.6 kama oting'o nyithinde bwo higni 5 biro wito ngimagi. Ma en medruok kod thoe milion 9.4 kipimo kod thuolo mokalo ma kony ma kamago ne yudore. Nonro noyango ni ma dhi timore kaluwore kod chot ma apoya mar kony ma pinje monyalo osebedo kachiwo ne pinje modhier kod ma koka dongore. Kony midendo ni Official Development Assistance kata ODA. Kasiem igolo ni thoe ma kamago biro kata kalo mago manokel kod midhusi mar corona. E higa mar 2023 kony mar ODA nochopo dola bilion 250.3 ka piny mar Amerika, Jerman, Japan, France kod Ingereza emane chiwo 70% mar omwomni. Pinjegi duto noduogo ng'ado omenda magichiwo higa mar 2024 mak mana piny Japan kende. Okang' mokwongo ma otimore e higni 30 mokalo. Poni ng'eto mar omenda duto mane pinjegi ochano higa mokalo timre, ma biro bedo okang' mokwongo ma pinje 4 gi duto duoko piny kony ne pinje madongore e wang' achiel kuom higni 2 moluwore. Riwruok maduong' machiwo kony e piny mangima USAID nokethi dwe mar 5 higa mokalo ka chenro mage duok piny kod 83%. Lal masani winjore tok chungo chenro mag USAID ochung' 40% ka pek mag achiedhnadegi dhi goyo ahinya pinje modhier kod madongore. Nono makamano omedo yango ni pinje mani kod joma yutogi ni piny kod ni e diere biro medo thoe moyo milion 4 kowuok e kute mag ayaki. Tuo mar kahera nyalo biro nego ji 600,000. Ka thoe mag nyithindo matindo biro chopo milion 2.5. Kwan mag iye ma ok ochan kaachiel kod golo iye e yo ma ok ber biro medore. Kamano bende tuoche moyangi ni biro nego ji ahinya oting'o tuo mar kahera, ayaki, achiedhnade mikelo gi iye, tuoche mag kor, nong'no, dieo, malaria kod tuoche mojuang'. Simfros Okinda, Ramogi TV. Johala e chiro mar Wai kwano lal modhuro tok chiro mar Gimuki kod duol mochung' ne apeyni madongo e pacho ka Kena otino ma piny orugodo kawuono. Johala go noum nono kaluwore ni ten kaunti ma Nairobi oling' e kinde ma giyudo midhiero makamano ka bende giseo bila kuom diro iro malungo wang' kaachiel gi magina e kuomgi kane girakore kod jogo eko mabende ne yako mwandu. Koro gidwaro ni gavana ma Nairobi Johnson Sakaja otim limbe kanyono mondo mi omigi yo ma ginyalo luwo. Jana tulikuwa na waziri wa Sakaja anaitwa Nyolita, tukaongea tangu saa 2 mpaka saa 9 juu ya soko. Tukimuuliza tukibomolewa usiku tunaenda wapi, akatuambia suluhisho iko soko. Kuna soko tulikuwa tumepewa bypass,
Soko tukilima bypass, kuna wakora walikuwa wakiuza, wakateka over. Tukamwambia wananchi wa soko ya Ruai wajakataa kwenda bypass. Waende uchukue wale wakora utoe, ili wamama wa soko waende wale walitoa pesa. Watoto hawajaenda shule, tumeamkia huku ndio tunapata jasho yetu, ndio inatusomesha watoto, lakini unaona shida ndio mingi. So sisi tunasema hivi, leo ikifika jioni tukue tumeambiwa tunaenda wapi, soko iko wapi. Na askari ambaye anastahili kulinda maisha yetu ndiye anakuja kutupiga na tear gas na buduki, wamepiga mpaka marisasi hapa. Ati ni watu wanahamisha kwa soko. Sasa mimi swali yangu ni hii kwa serikali kuu ambayo inaongozwa na rais wa Jamhuri ya Kenya. Alisema akiwa pale Quickmart within 6 months Ruai itakuwa na soko na ataijenga. Na akasema soko iko hapa. Kwa hivyo rais, mimi nakuuliza kama mwanabiashara na mtu alikupigia kura, ile soko ulituambia within 6 months iko hapa. Hatujaiona mpaka saa hii. Tutakupigiaje kura wewe rais, wewe governor, wewe MCA kama unatufukuza hapa? Asubuhi unatuamkia na tear gas, unatupiga na tear gas, unatupiga na marisasi hapa ukitufukuza. Unataka tuende wapi? Erokamano nyakwara Mogi waka oyweyo mar ariyo ka waduogo weche tuke. Chakre dho nam lolwe nyaka enderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Mabiro eng'e jothumbewa. Ero wuoda ero yo, we aol kwaya sami.